rango ni chenro gi chopo ne japiny e yor mbui mondo mi orangi nikech ng'ato sani rango chenro kama odwa timo arus to entiere Turkana ojaluo to gini samoro ok onya yudo thuolo mar donjo kata e mbui ni sani oganda yudo ni giwacha wacha ni ero ka wan dhi kone tek wadonje come to stay bile ma to wadagi wadwa kamano dhi mbui tek kwara kik wadonje come to stay mano richo ng'en dware ka nyaka formalize dak mari gi min ot dog pek mar ngima omiyo kanyo data ok onya yudo simu mar mula mos ni oonge go gini sani yot dwara kijana mo man gi smartphone to timoni timi siling 20 mo kata siling 50 moro mar service to kunyo donjo go to register yi to okwayo gimidwaro no bora ni bed kod ID mari oyaw ni account tidonjo kanyo kata na keny bendike na kanyo lakini gimok timre citizen wach ma wero to onge wero to udhi court kendro to kendra kenda citizen divorce ko jobo to bana mano to da manok diuri court aya oktime kanyo nitie moro madani mondo mirangi nikech nitie achiedh nade mabire mbui citizen sani bumiyo nyaka jopuonjre nyaka donje jopuonjre mago madhi mbalariany madwaro admission magi kata obed ni weche mag ola loan gi nyaka gibedi jopuonjre thoth pachoka omenda yudo mathoth kawuok e chenro mag mbui gi duto maromo wacho ni trillion achiel kochopo igni mabiro ka trillion ka mano mwaka gimwa calculate madwaro choko maro odiochieng' kodiochieng' ochopo kata bilion achiel bilion ariyo gi bilion ang'wen emane target marwa kamano pile ka pile infrastructure maru kata lai maru mag tudruok mag mbui udaloso yo machalane mondo mi jopuonjre maromo 1,100 1,060 gi kobire mbui kae giyud services ma ng'ato nyalo wacho ni gini en inefficient kata onge kod teko mar rwako jok matemo login e chenro gi nikech kotemo login ko ni site can't be reached site not available kinde magi duto timore bende paro oganda lalo geno kuom mbui mar e-citizen nikech otimore ne oganda mamoko kata take time mondo mi gichopi gino security mar e-citizen warango kabisa nikech ng'en mani en very serious national infrastructure mar piny owacho and gima waselose kod osiepe wa moko kod pinje maoko ma security mar this ecosystem orang kabisa omiyo kijende madwa yawo account e-citizen sani kata wan gi capacity kata mar dhano milion achiel pile ka pile nikech ng'en watemo push registration sani mondo wanwang' another 2 million Kenyans omiyo wan gi capacity omiyo 60,000 no ena drop in the ocean kamane kama oganda mathoth ntiere iwacho ni nitiere kwayo kachiel koda kadwaro mopogore opogore mantiere karka mang' chuna mondo mi akaw ote moro mor ka achiel kato bang'e nangi duokane ka ntiere ote mara nyadeni malungore kani Adori ntiere ote ma ooro karkanyo wanyalo yudo ote mara Adori owacho kama got a pressing question man on payment of e-citizen payment at Kisumu International Airport owacho ni jogo delay jowuoth giketo jam entrance mar gate ok giket machine